Riti, arita mabende nitiere pap kanyeri nyawache nang. Okay, arita mbe anyalo wacho ni anyalo wuoye wach ge mamoroko ni manyocha neno ka kendo kelo shida sana weche liche ka ema tulo ni ne nitiere. Koro an kaka nantiere kanyo. An gima no wanyalo wacho ni sympathize ni jo officials mar FKF gi serikal as a whole kor ka security ka bonego gi med jiwo matek kata ka ginyalo medo kata joka wanyeso med mang'eny bed gi stewards bro bedo maber nikech be kata kane wadhi training no konwa ni should not use the excessive force. Koro muyo kata jo stewards ng'iya gi wangi iwinjo. Koro mano be gima sama gineno ka koro ji chikre donjo ka kaka chieng' mar game mar Cameroon ne tek mamoroko no sorry ne tek nikech omiyo gichikre ka gidonjo to be osenyiswa kacha nang'owa okenego be ni tiyo gi nguvu matek koro ging'iyo ka timruok nade kaka ji donjo nikech dhano ka be koro